wakora osedonje movement mar Gen Zs. Koro ng'eni sani nitie ng'eyo niya to gin Gen Z gin yudhe madwaro change mar adieri koso gin wakora. Ineno ka nyoro ipenjo ni to ng'ama wiye ler ere kaka inyalo dhi ofis mar Kenya National Human Rights Commission ni imiyo jende moko pikipiki tiolo negi fuel timiyo gi lodhe ni mondo gidhi gi go jok moko mantiere ofis gi. Manendo is the surest way mar nyisi niya nitiere jogo matiyo gi sirikal masani to kendo gin osiepe migosi William Ruto ma ok dwar ne niya ni mondo ofaulu e program kod agenda mane godo gi jo Kenya mondo konyre mondo kony piny Kenya. Wan jo Kenya waduto onge Kenya machielo, onge Kenya spare part, onge Kenya 1 gi Kenya 2. Kenya en achiel. President kinyal konye gi wuodwa migosi Raila Amolo Odinga nyaka koro ng'i ni to ojende matiso gi kendo gi jo Kenya ere kaka idhi kawo pachgi tisomo pachgi yo mar kwe oke yo mar agoko mar nyiso gi niya ni mano wachu kwero to ng'anyu ruoko kanyo. Gik matimore TV ma waneno sani gi eki Emmanuel o gin gik ma wanyalo wacho ni ber ne piny Kenya. Gigi nyaka koro must have a stop. Erokamano mondi koyo pod wantiere kode e studio marwa ma Kisumu. King'e wang' jowi mari kanya kwara mga jwang' chenro pod wantiere godo to bende wamenyo ni kaka gwenge mopogre opogre pacho kaendi chal mantiere wang' jowi mari kanyo en achiel kachiel kowuok e wang' apaya ma Thika kendo motelo kanyo waneno ka ne wantiere gwenge mag Nakuru jofwambo ne temo ringo kanyo mondo bigede kama kare nikech ng'wech chal mowuok e kind apisas mag obila kaachiel kod jogo mang'anyo. King'iyo kanyo achiel kachiel e wang' jowi mari mana wang' apaya ma Thika kendo jofwambo nitiere kanyo morwako lewni mag tich ting' margi en temo kelo ni achiel kachiel kaka ng'anyo to kod richi makawuono gi dhi nyime. Waduogo kaendi e studio ka kendo wagomba kod Laktar Mark Matunga. En ni kweth mar Gen Z pod ok obedo kod horruok koso gin jok madwaro mondo gigi otim kanyo nikech yangonwa ni ma en gima timore e piny mangima. Uchumi bedo ni uchumi ok en mano mosebedo makare, bedo ni weche mag tije gin mago ma ok osebedo mayot, ok en mana wach ma Kenya kaendi kende. To nyalo wacho ni kweth ma Gen Z ok osebedo kod horruok kata en yulo ma piny owacho loso kod gi makare mondo gitem bedo kod kwe. Emmanuel, kae kuma wakawe jo Gen Z makosa to ok en makosa gi. Onge horruok maginyalo hore kaka iwinjo kaka ne Ishmael wacho. Omondi wacho maber ni ng'ama odenyo en horruok mane ng'ama odenyo mondo mi ohore miye pi omodhi ketne kuon gi rech ochak bang'o koro kosi yieng' to nyalo timo ang'o? Nyalo go mbaka. To in idwa ni ohore inyisi ni kwe to en gi kech. Koro ok wanyal chayo jo Gen Z. Asenyisi mokwongo ni gima asayo kabisa e lweny mar jo Gen Z en jo siasa modonjo e iye to kod jonjore bende odonjo e igi. Kanyo e kuma tabu nitiere. To wach mar dwaro ni mondo migige gi otim sani kata mana ne mane Raila Amolo Odinga gini gore ne lweny mar second liberation. Ne giwacho ni gidwano gigo tim sechego. Kata ndalo mane Kenyatta gini, Oginga Odinga gini, Mbuya gini, Achieng' Oneko gini, Bildad Kagia gini, gore ne piny mondo mi giyud lokruok. Gidwaro sa. Ne ok giwach ni chieng' moro ka obedo maber mondo otim kamano. En gima ne gidwaro sechego. Emomiyo ne gigore kuom higni go te ma wayudo uhuru. Jo second liberation bende Raila gini ogore, Orengo gini ogore e thuolo no te ma wayudo ang'o? Wayudo second liberation. Sani bende Gen Z nitiere gik ma gidwaro. Dong neno ka nyocha higa mokalo kane ginyiso president ni president gima nyaka itim bill ni kikisat. Ne ok giwacho ni kaber to higa manyien ine kaka inyalo timo. Wete. Cabinet bende notim ang'o? Novunjo